do vita kanyo mati bedinge ni sani kuono mar dhi kata National Assembly ka yot seriously kwano yot kabisa fanga kan kum siasa koso kum kum ngata ngama osebede system ka donjo National Assembly kata donjo bunge ka yot seriously donjo kaka mbunge yot seriously yot nade sani kata sani okichandi gi japiny sani go budget mar goons tasi di dwaro stakeholders idwaro party cha ngama nyani certificate party enga tibiedo kode piny tasi di IBC toyo IBC bwana adwaro dhi city hall ibedo kode piny asibire goons itie kidonjo mayo mama be nyocha go kono kena acha kara ango matimo kinya yudo goons karibu kata goons 100 to goons ni the control goons ni tije ni koro okmi opponent mari time mar kata wuoge japiny malo kuji semako IBC be semako ide dema yo japiny na umia mari refreshment mati mogo tidi ikala onge kata gimi wacha ni manifesto ni mark stakeholders mag goons donjo bunge penjo mara kumi Omosh gini kingie manyo stakeholders manyo goons pange kete mrok nade ini wuon be inga diere ni goons gi jo manyalo keto ngato e kom jo manya bunge gi magunism giketo ere bunge ma pasta because parliament kanyo chigro 3/4 of them were goons negen jolwedo kana gisangwenya bende e kingdoms mamoko moko ni kanyo monego je graves the respective constituencies